Kuom jodak mapango udi gi sirikand kaunti ma Nairobi ne obago ng'anyo mamuol e dho log tich ma kaunti no kama ne gitere ywak margi ka giwacho ni chuno gi dar e udi ataro mar chik. Kane wuoye kinde mane gichwalo dwaro margi, jakom kuonde dak mitayo gi sirikand kaunti miluongo ni David Livingstone ne okoni gavana ma Nairobi kokalo kuom jata tije ma migawo marute Lydia Wamboi mondo yie olu chik mar doho ma giwacho ni ne ochungo daro ji e yo ma kamano. Jodak go mosebedo ka dak nono kinde tend gavana machon Mike Sonko ywak ni daro gi e yore ma ok nyis luor ka gidwaro ni mondo ji duto mosedar oduoki e utegi kendo chulgi kaluwore gi midhiero ma gisebedo ka gikale. Kwayo gino to kata kamano ne ok okaw gi tend kaunti ne wera ne ok ndike e yo mawinjore. Wabiro ka nikech wan gi mrima mapek kabisa. Utewa osebedo kimuko to utewa osebedo ka bedo evicted. To sama governor ka achiel gi Lydia Mathia timo eviction to sechego court order ni active. Koro wabiro ka mondo governor bendo winj ywakwa. Wabiyie ni utego ikawo imiyo joma chielo nikech gin gi muluma mar dak e utego. Wabiro rito utego to kendo wabiro chung ne ratichwa because we are also Kenyans to wan gi haki mar bedo e herian. Jonyuol na osebedo kada kudli kuom higni mang'eny to bang' ndalo matin mokalo wasebedo ka igolo jonyuolwa e ute ne giwacho ni idwaro arrears. Jodak e sub-county ma Nyatike dwaro mondo piny owacho okas kontrakta magero apaya mawuok Masara nyaka Sori mondo tiek